Kamara ma intie janeno mar LTN odongo odiochieng' achiel to wachiko dwe ni ndi mar dwe mar auchiel wadonjo dwe no endo mar abiriyo. Kawuono tarik 29 nyinga en Nick Okelo. Machiegni ahinya oboke adek mani kae ndi The Daily Nation, The Star kod oboke ma The Standard. Aikra mar miga achiel kachiel wang'e tang'o mantiere e higa. Chako oboke ma The Daily Nation kama bende wach mantiere kanyo. Thoro mar wach mantiere ni finally end of virus lockdown is in sight. Yani kosa ni koro gikone to koro weche go eko mag kum manoketi kaluwore kod weche go eko mag coronavirus ani koro chani koro dhi chopo giko. Days after President Kenyatta said domestic flights would resume soon, health boss hints at possibility of opening up the country, saying counties have largely met the conditions set for removing of restrictions. Mane wach mantiere counties mang'eny osetimo gimane owinjore mondo nigi tim mondo mi koro sani endi oyaw wuoth kata mondo ogol kum goeko mag corona. Now Ruto alleges Jubilee funds grab maendi en jaod bura masoi maendi en kositanyo ni kosa ni Jubilee kaya chande nitiere kuo mar omenda madhi nyime gi chich godo mondo mi koro ket report nendo ayanga mane kaka wach nitiere kanyo. Sama bende koro BBI report en oseikore kendo sani koro idwani mondo mi jo ikre ne mano endo ma en ombulu mar paro kata referendum weche go eko mag omenda mag Jubilee mabe ose bede ka koro wachre ni itiyo go mane omoko ni kare nitie to boke ni mar ariyo kod ito boke ni mar adek ito boke ni mar ang'wen ing'en to bende Mukisa Kitui I'm political comeback. Mukisa Kitui bede siasa kusen nango ane wach mantiere former trade minister is said to have sent a text message supporting changes in Ford Kenya. Mane wach mantiere kanyo endo Mukisa Kitui wacho ni kosa ni mora nyegi gimatimre Ford Kenya kanyo endo kendo ni gima ber ne ahinya. Manyiso ni Mukisa Kitui samoro wala budhoge jurni ne duoge weche gike mag siasa kaka ng'eni ng'ano endo babotelo ne mano endo kama United Nations mando mabade mar weche mag ohala weche mag BBI ni tio oseikre edwaro mapiyo a document on executing BBI report to be handed to President and ODM leader when they are ready. Mane wach mantiere sani koro Uhuru gi Raila bro yudo manendo men BBI report mondo mi koro chak tikuome. Uhuru benyoro otego eko mag poch gi pak ne jatend piny owacho manyien mar Malawi manye oyier. Mane ler mantie sama bende kwano kaka romendi rok ma jogo mag jofombo wacho ni yawa kik mondo mi ubar jofombo ndasi sani jofombo mang'eny sani riembe tije onge ute fombo mang'eny nyasa en koro loro en gima koro kwa mondo kik giriembe jogo iko. Weche mag COVID-19 ni kanyo endo officials hint at end of corona lockdown mane gima wasewacho kaka chande ewi boknendi mane endo itemo kuongo wadhi nyime ka indi pa josomo kod jondiko nitie nyaka ito bokeni mar apar kod odhi amwoma yani nyaka ito bokeni mar 20 kod adek. Sama bende koro kang'iyo weche matimre counties ka indi achiel kachiel ng'ene counties go ma Nyanza, Kisumu ka indi case interrupted by closure of courts to get priority. Na wach mantiere koro buche masani osebedo ka koro dhi nyime manende county ma Kisumu sani koro osebedo ka koro ichoro gi nyime pile ka koro kod mago eko mane gin weche mag lockdown sani koro gin ibro migi manendo okang' mokwongo mar mondo mi owinjgi mane ler mantiere kanyo. Ka wadhi nyime bokeni ndi manyien mtang'ang'ia ne ntiere weche mag tuke yacho ni heavyweights Chelsea Arsenal secure FA semi-final slots mane ler mantiere kanyo endo. Sama bende koro Arsenal nyoyudo gimoro yalo go pi wangi omiyo koro gin e FA kaendi magi weche mantiere kanyo. Sama wando koro kaka Liverpool waonge gi weche mag paro wach mar FA nye wasekawo simbo wawit go mos to waro mondo mi sama wadhi kawe memiyo wa okombe to mondo koro Arsenal gin sama pod goyo FA no to ging'eyo kaka okawo kombe mano endo ma English Premier League mane wach mantiere kanyo ng'eni ji dobaye gi kite kama ok bere. The Star wacho kaendi niya Ailing Mzee Kibaki 88 at City Hospital mane wach mantiere ex-president in care of team of doctors at Nairobi Hospital mane wach mantiere sani koro Kibaki manje jatend piny owacho machon wacho ni koro nitiere od thieth moro boma ma Nairobi kaendi. Sama bende koro ing'iye kuom mano wacho ni koro ne en rem mane en godo e bund iye mane ler mantiere kanyo endo. Kidak e gwenge ko mag Royal Park Estate mantie Lang'ata sani koro piny owacho mondo mi koro ogol estate no piny idwa mondo muke nikech ogere kama kone be ni gere wach malich ahinya wach malich. Mother prime suspect in murder of 4 children. Miyo moro ndiye manyo nego nyithinde na iwacho nyithinde 4 nikech weche mag thagruok
en gima lich ahinya. Nyithindo auchiel onego nyithindo ang'wen te, wacho ni obiro dhi mano endo e doho. She is believed to have suffered depression after being sacked. Mane wach mantiere, notiyo to koro riembe tich. Koro ni koro mondo kaw ngima nyithindego eko mondo neggi mondo giwe thagre, nikech koro ok onyal chulo rent, ok onyal chulo gik mang'eny ahinya, to ok chop kanyo. Onge gima tek ahinya pinyni maonge gikone. Omiyo ok inyal timo gima chalo kamano endo kata matin. Wach mar Lang'ata kapo ni dak Lang'ata ng'iyane, somani to obokene mar 4 kod 5. Ibo yudo ler mar weche mowacho go eko. Wach mar Kibaki be koro ler e obokene ndi mar 6 ka wadhi nyime. Raila allies take up Ruto senator jobs in committee. Magi ke joma kosoro Raila e senators no se miti je mang'eny ahinya. Kwene wencho gole jogo kuma gin joma nchane otendre machiegni kod Ruto e senate. Ji kaka Homa Bay senator Moses Kajwang', Nyamira senator Okong'o Omogeni, Mombasa senator Mohamed Faki kod Kisii senator Sam Ongeri. Magi te gin jogo mosani koro oyudo kombe go kuma dito manitiere e od bura kanyo endo nikech koro nothich oko jogo masiro Ruto e Jubilee. Mane ler mar wach mantiere kanyo endo. Malawi opposition leader wins presidential election rerun. My victory is win for democracy and justice. My heart is bubbling with joy. Mane kaka no wacho endo iluongo ni Lazarus Chakwera. Mane koro e jawa tel piny wacho manyien no loyo mane ndo walgi Mutharika manchani nitiere. Wach maber ahinya. Congo PM threatens government resignation over minister's arrest. Mane wach mantiere kanyo endo weche mag African parties. Anoka Betty Chalo wende njafu ambonyo gwelo Ida Odinga bedo ni mano kore ng'ama nyewendo ne modhial kamanyo yawe mana chiel kuom mago makunde ne mag timo ohala mana mantibo mo Nairobi kaendi. Ida no kanyo ni kanyo endo mena piny nyani kanyo wacho ne ni mondo timna matek. Anderson once more. Captain mar Liverpool maendi en Jadon Anderson dwaro mondo mi Liverpool jakoka osimbo moko mang'eny, gelo simbo mang'eny ok mano no kende. Osimbo dwarore mang'eny ahinya. Bende wane gima yie go kabisa. Sama kono ka Manchester girinya yuare ka ni mondo mi koro giyud FA. Nyua celebrate gi bandeche. Barcelona nyalo miss out e La Liga Champions. Koro nyoma gi Celta Vigo draw sama bende koro nye team Real Madrid koro oseyawo mano endo point madirom 4 bang team nendo mar Barcelona. The Standard. Raila scoops Ruto's palm house slots. Management Raila koro chodho mago eko thuolo mane owe kod jo Ruto mago eko e od bura maler mantie kanyo endo. Jo Raila koro ochodho ing'eni ne yoga rungo mag siro gi raguar sama kono osegol jo Ruto gin makoro omigi thuolo go eko mondo mi koro gitiye achiel kachiel. Omiyo wacho ni Orange Party goes for the fatty chunks of Jubilee meal on offer after purge on DP's allies. NASA ally Wiper settles for crumbs. NASA to koro kawo ng'injo manitiere sama koro ODM osekawo mago eko lemo marito dito. NASA to koro Wiper to koro kawo ng'injo moko mane nitiere piny kanyo koro Wiper okawo kano kod oboke ni endi. ODM ochodho mago eko makoro gidongo. Kapo ni an gweno to ODM okawo mago eko magene bam gin kuonde moko mabende miyo ae koro tielo gi wich apani koro kanyo makoro Wiper nyalo bet ni koro kawo kalure gi gima wach kani endi. Ibo somo ne koro Gladys Wanga yudo mano finance budget. Simba Radio kwa mwana ndo chairman broadcasting utinda mundo kwa legal and justice affairs sama kwa Daniel Maanzo kwa mwana chairman ma delegated legislation. Okong'o Omogeni osewa chini no seka mwana ndo justice and legal affairs mwana ndo committee mana kaka sani ndi kuru teach dhinyi meka endi sama chini it's panic in parliament as COVID-19 strikes MPs. Corona ochupe yori bura kalore kwa boka ni ndi kaka wachire fingered as one of the weak links in the fight against the virus. MPs schemed and counter-schemed political plots the whole of June, and now COVID has struck at the core of the House, sending legislators into panic. Ane wachimantiere. Magi wachimapek mantiere yekanye ni masana takawono miyowa. Naka hadi jime. Nitubo kani mara Rio eni governors untake revenue cut plans laying down. Mane wachimantiere governors oramoneo gibikawa menda matini mido mingi gidagi wana kubinyalore. Kangi itobo kani ndi mara 4 eni deadlock on PM seat. Maji ni kuro niti yor kone ndo thuolo mar PM Prime Minister mano ndo report ndo mar BBI. Wacha ni kuro BBI kanyo ndo jomandike otamri yere wacha ni ndo mar teko mag Prime Minister. Kuro pode ntiere kanyo kana mwana wacha ni ngise tieke. Wacha kani
Asten HIV drugs out of stock. Nitiere yedhe mitiyo kod jogo ma bende sani koro odagi kutego iko mag ayaki, ma bende sani wacho ni koro yedhe go sani koro ok yudre mano endo e stogo mag Kenya kaendi kata gi piny mangima pani en weche iko mag corona mokelo chochni ka gi kacha. Church leaders want bill on reproductive health shalled. Mantiere clerics reject bill which say they seek to normalize underage sex and allow for abortion. Mano gino kata bende adagi okonyal keto gima kamano mar mondo mi obed ni en chike piny kaendi. Gideon Moi congratulates the new Malawi president. Mantiere Gideon Moi sani be koro oro puoch gi pak ne Malawi ne jo Malawi kuom yiero mano endo miluongo ni Lazarus Chwera. Mane ende mantiere kanyo ka wadhi nyime apani watieka somane wach mar koro od bura kama bende koro ni koro wechego iko ma corona odonjo mogo e touch mane ler mantiere kanyo. Bad air days in saloon as customers keep off. Mane wach mantiere kanyo sani kata na saloon de ji ok dhie kata mine ok dhie saloon sani mine do liedo nikech wechego iko ma corona ni ndi ochupo kuma koro en gima hinyo ji pa josomo gi jondika neno kanyo janeno mar LTN ka wabiro kaendi nitie wach kaendi mar health adani mondo misomane oboke ni malang' ni ma oboke malang' makelo tisomane nitiere story kata nitiere sigana moro kama mit ahinya. Nitiere ng'ama ni born without a womb and a vagina. Mane wach mantiere Julian Peter 29 was diagnosed with MRKH syndrome, a rare condition that affects one in 5,000 women. Samane ng'ato nyuol mongo fuko mar onge fuko manyuol tae bende en ng'ama miyo ma bende oonge gi yo mar nyuol to ngima to ng'ama miyo entie kelo ng'ani Julian Peter somane mano abedang na soma ne matut onyendi koro en ang'o mantiere yie kanyo atieko kaendi gi weche giki mag tuke sama bende koro aneno ka koro wach mantie kaendi maduong' en title blows Barcelona draw with Celta Vigo. Mana asenyiso kendo wechewa manyien amno yudi gi adimba kaka seche dhi. Nyinga en Nick Okelo. Kawuono en chieng' wuok tich wachako juma maber bende ageno ni ichako mari maber wachako rom kendo ka Nyasaye omiyowa thuolo maber kiny sama chalo kama endi.